Kamara mwana maintiere nyakora mogero kini machiegni weche manyien mag migago kama bende warangonie weche mopogore waluwo siasa ma jatend piny William Ruto ma e odiechienge mar ariyo go tache e kaunti ma Nairobi ka olimo gwenge mopogore kopogore koda mano bende warangoni weche motenore koda ng'anyo mag lakteche ma bende donje jumbe mar ariyo mag lakteche boriwruok mar KMPDU matiyo e boma mar kata kaunti ma Nairobi ka bende warango achiedh nade mamoko ma jotuo kaloe kotenore koda ng'anyo ok mag lakteche kende to nyaka mag jochiw thieth mamoko kamoting'o riwruok kata jochiw thieth manitiere e boriwruok mar Kenya Union of Clinical Officers mano mabende ong'ere kaka kuko kachiel koda weche mamoko warang weche ma wamiyo pek odiechieng' ma kawuono. Jaga budget Margaret Nyakango oywago nok mar omenda matayo apisi. Libe ma jatend piny William Ruto e kaunti ma Nairobi odonje e odiechienge mar ariyo kawuono. Jopur ma pacho ka ikore ne komo sama koro koth nenore ni ochakore gwenge mathoth e pacho ka. Machiegni tudri kodwa namba mar ote machuok en 339 kao kamano waidore mbui mopogore mag oganda tudri kodwa achiel kachiel e mbui no mar Instagram, Facebook, YouTube, mbui mar X bende do wakanyo e mbui mar TikTok Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako ni jatend piny William Ruto odonje odiechienge mar ariyo mar lime mare kaunti ma Nairobi kawuono. Jatend piny yango chenro mag somo ka olimo skunde mopogore e kar chungo bura ma Mathare e kind chenro mamoko mag dongruok. Lime ma kawuono dhi rumo gi romo magalamoro mabiro timore e kar chungo bura ma Roysambu wawinjane kaka chenro go dhi mbele. Nyakora mogi reporter marwa Walter Nyambagaluonwa wachno kendo sani podo ko ikore makare mar mondo mi wakwanya kachiel ponono ni mano timore wabiro tango ni mogo kuom wuodhe mag jatend piny William Ruto odiechieng' ma kawuono e gwenge mopogore e kaunti ma Nairobi ka. Kopogore koda mano wadhi nyime kama jaga budget ma pacho ka Margaret Nyakango wacho ni nok mar omenda en achiel kuom gigo ma osemono apise mar dhi nyime gi chenro mage kaka owinjore. E kinde mano chopo e nyim komiti mar Senate mochung'ne weche mag omenda, Nyakango nochwalo ywak mare ni e kinde mamoko chune mondo mi otim chenro moko nus kalore gi nok mar apise kata omenda manyalo konye tije ma kamano. Kata kamano wacho ni chal ma kamano ok bi muone timo tijege kaka katiba dwaro. My office will continue to undertake monitoring and reporting on the implementation of government programs and projects at the county government level. Due to inadequate funding, my office has not been able to monitor the implementation of projects at the national government level. From the foregoing, the budgetary provisions, and here I refer to the control of budget limits in the 2025 budget policy statement, will be vital in ensuring effective implementation and reporting on the implementation of government policies. It should be noted that in subsequent years, additional budgetary allocation to the office will be important in ensuring that the office plays a more expanded role in the realization of government policies and agenda. Jangadrie kono jatend piny Kenya Karisa Nzai koroseo jogo makwedo winjruok manyocha jatend piny Kenya William Ruto timo gi migosi Raila Odinga matiyo kanyakla. Kane oloso gi jofwamb weche Mombasa, Nzai koni okang' makamano en mano mageto nyayo kwe kod kelo kanyakla oganda duto ma jo Kenya gino mondo gosir lwedo gi oganda duto. En wach mabedo sir lwedo gi moko kuom jodak Mombasa makoni winjruok makamano kidek bero chumi mapacho ka ma oganda mathoth osebedo kayuago. Tunachosema ni kwamba kwa sababu tunataka kuleta kila mmoja katika mpangilio huu na maono ambayo walikuwa nayo watu wa ODM na sisi watu wa UDA, tukiyachanganya iwe faida kwa Mkenya yeyote. Hatuwezi kuwa tunafanya kazi na watu wengine wanalia. Sote tukiwa pamoja, watu wako ndani ya serikali na watu wanafurahia, ndio furaha yetu
wa Kenya sote tuwe pamoja, na tunashukuru kwa sababu kuwa pamoja sio kama kutenganisha watu. Wale wachache ambao wanataka kupiga kelele ya kutenganisha watu, tunawataka kuwaomba ya kwamba waungane na rais, wafanye kazi pamoja. Na ningeomba watu wa Mombasa ili wakae pamoja. Ikiwa baba anayo hekima ambacho akiingia kuna jambo fulani lilikuwa haliendi sawa, akileta mchango wake wa kimaarifa, kiakili, itakuwa sawa. Kwa nini tumfungie? Kwa hivyo sadaka hizi ni part of ministry kwa kusaidia makanisa, kwa sababu huenda ni njia moja ya viongozi kuregesha mkono, kwa sababu viongozi washirika hawa ndio wanapiga kura kwa wingi kwa kuweka viongozi. Kwa hivyo wanapokuja na sadaka makanisani ni kujenga ushirika na ni kuweka pamoja watu hawa, kuonyesha ya kwamba mlituweka kuwa viongozi, tunaregesha mkono kwa njia ya sadaka ili ziweze kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Moko MCAs e county ma Nairobi seyo mokalo joera mag timno mar tuke adhula tim mar tuke mar adhula mano mar Shabana mayando goyo koko ne jatendo ODM Raila Odinga chieng' Jumapil. MCAs go mathoth wuok e Uganda jo Abagusi ne osiemo wang' jotelo makono ma ichich godo ni ne osiayo joera go mag Shabana. Seche go bende gilero ni gichung' motegno e tok sirikal manyuando duond buch ODM gi UDA ma otele gi jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga. Na vile mliona juzi hata Shabana FC ili condemn hii kitendo ya yenye ilifanyika Kisii, na tungeomba jamii yetu hii wakati sio wa siasa, wote tukue nyuma ya chama ya ODM ambayo imetushikilia hapa Nairobi. Ukiona viongozi wengi hapa ni wa ODM na huko Kisii, tukae ndani ya serikali tufanye maendeleo kwa wakati huu. So sisi tunasema ya kwamba yale ambayo yalifanyika pale Gusii Stadium kwa hakika sio reflection ya community ya Omo Gusii. Hiyo ilikuwa watu wachache ambao wako na njama ambayo sio reflection ya community kama Omo Gusii. We as the Kisii community have supported Raila Odinga without conditions, considering what he has done for us. If I have to trigger your mind, it is during the Nusu Mkati government that the Kisii Chemusit road was done, when Papa was the minister for roads and public affairs. Papa has done more than our own when he has gotten a small pit. He has never been there as a president. Kawanya jimeni jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Siaya oseyo piny owacho e wi gikruok ma kinde ka kinde lai manyien mar somo mar CBC. Kotele gi kod jakom mar kuku mar Andiwo Obondo Foundation, Thomas Andiwo Obondo, giwacho ni CBC en lai makare mar somo, kata kamano piny owacho thiro dongruok mar lai no. Obondo okoni piny owacho ne okoikore makare tayo lai mar CBC, kolero ne piny owacho okosebedo ka chwalo omenda kaachiel gi gige somo e saa mowinjore kabedo gi tiegruok makare ne jopuonj mag CBC. Owacho magi kinde ma ne gichwalo kony mag gige tuke skul primar ma Bondo Township. TBC is a very good program, but Sirikal to fellow. Sirikal fellow system, this amoro jopuonjigi. Retooling ok timre maber. Samoro ji ochomo grade 9 kata sani wadhi e transition to jopuonj pok oiki. Mano failure achiel maduong' ma wan go e CBC. Mar ariyo ni samoro capitation grant monego bed ni jopuonj tiyogo ok bi in good time. To kobiro to bende samoro tin. Mano gima kopo sirkal nyalo ng'iyo to program biro dhi maber kabisa. Gik ma koro watimo kaka individuals kata mana charities gi onego bed ni gibedo program mag sirkal. Nikech CBC wuoyo about talent. To talent jopuonj ok nyal harness kuom nyithindo ka onge investment e yore mag kits kata yore mag tools. Wan kaka school kopogore gi somo mawabere kabisa, wasebedo kwa time maber. Kendo sports bende wanacha talent mag nyithindo. Emomiyo ka ne waketo kwayo ne jatelo, otimo kawuono, warwako kabisa, kendo wageno ni uniforms momiyowa gigo mokelonwa kawuono
dhi konyowa mondo waik nyithindogi ka luwore gi CBC curriculum mantie masani. Jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga okwa mondo oket maino margi e dwaro mar jopiny e kindeni magichako tiyo kamoro achiel. Okil Kamaloko Willis Otieno wacho ni winjruok e kind Ruto kod Raila ber mak mana onego giti kod thuolono e tiyo ne jokenya. Omedo ni Ruto kod Raila onego kuong giduoko chien osuru ma jokenya chulo kendo duoko chien nengo chiemo. Kopogore gi mago, Otieno bende dwaro ni joma nonegi e kinde ng'anyo mag Azimio kod mag Gen Z oyud ratichgi. Osingo okil mane loso Uranga e sub-county Mayala mantiere kar chungo bura magem osingo mar chung'ne anyuola mano yudo hinyruok e doho nono maonge chudo. Ruto and Raila Odinga signed a cooperation agreement, which is good for the two of them. But the only thing that we demand is that the number one agenda in that cooperation agreement should be the best interest of the people. Number one, the price of goods must come down. Tax must come down. Number two, we are insisting those who are killed last year during the Gen Z revolution, those who are killed, they must be compensated. As the government maps out the route of the SGR, that mapping must take into consideration the interests of our people. We have often seen Willis where projects are done and then our people remain crying for compensation of their land. We are saying that money must be set aside as that inventory is made, and our people who may be touched on that route must be compensated in time. Rigma Samuel Tompoi kaitwayo bila mane unegi e piny Haiti e chenro mar kelo kwe pinyno nyochope paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport odhiambo manyoro kendo noromnegi obila mapacho ka kotele gi jalup ogai mar obila Gilbert Masengeli. Rigre bilano nochwali e kar kano rigre ma Chiromo kama okanne ne ka familia mare dhi mbele gi chenro mar loso ik mare. Tompoi nonegi gi kweth jore ma osebedo ka kelo midhiero mar rochruok mar arita e piny Haiti. Kawadhi kaunti ma Kisumu enido ma Kisumu golo chik mondo gengne achich moro Molina Dhiambo majagir pedega uchiele teseno bila makondele kuom dala par kanono matut podhi nyime e ketho ma otude godo mar rocho ratich wuode. Maen bang' tipo moro maluorore mbui ne omaka chich makamano kachuno wuode majagir 14 timo kode hera. Tipo makamano mawachore ne ouso ne ji mondo yud omenda. Kane ochwale nyim doho ma Winam jang'ad buche Robert Oanda oyago ni podi biro gengne teseno bila kanono dhi nyime mar yango tim makoch makamano. Bura makamano ibiro winji kendo tarik 24 dweni. You have an objection, and I order that it be held at Kondere Police Station cells for the next 10 days to enable prosecution to finalize the investigations. So we take a mentioned date after 10 days. We mentioned the matter on 24th of this month for further directions. Gikone to rowere mag Gen Z mano donjnegi gi ketho mar monjo kendo ketho kar budho mong'ere kaka Timber Expo e boma ma Eldoret omaki. Rowerego nomonjo kar budhono e kinde ng'anyo mag Gen Z kendo ketho mwandu e kama itudo kod jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi e kinde ng'anyo mokalo kaluwore gi jata tije e kar budhono Samuel Mayan mano riko chopo e nyim doho kendo kwayo mondo rowerego we thuolo koyango ni Sudi ong'uononegi kogeno ni giyudo puonj kokalo kuom ketho mane gitimo kabedo miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ngimagi mapile koyango ni pod ok gin piny mokalo kata giwacho ni pod ikgi ni piny mokalo. Rowerego nonyiso morgi bang' ng'uono makamano ka koro
to giywayo jaod bura kata gikwayo jaod bura na mondo negi e thuolo mag tije. Mr. Lemayan, on behalf of the directors of Timber XO, and having considered the individual responses of each of the accused persons who are present in court, and having considered the sentiments of Sonkule, advocates for the accused persons, as well as Tunen advocates, on behalf of the advocates watching brief for the complainant, this matter is withdrawn unconditionally. We're not going to follow them on any charges that were filed against them. And we've been in talks with the community and their team leaders, and we appreciate the effort that they've taken to ensure that these kids, are released also unconditionally. We've had several discussions, and we appreciate that. Also, we want to thank Mheshimiwa Honorable Oscar Sudi for also giving us direction on what to do and bringing this matter to the discussion, the direction that it went. Mimi ni one of the accused. I was accused number 13. Tuna regret for what happened last year June na for the action yenye ili happen Timber XO ndo tukapatikana kwa situation hii, lakini for what we have gone through tumelearn something na tunasema pole kwa Timber XO na kila mtu wenye tuliwakosea. Yakoromogi kanyo matero wa yuwe mokuongo chenro en mar migago sabiro gideka par kwa dabicha nano kanyo Samson Juma wacho ni unyo mabere gwenge maga Kakamega leo Tino wacho ni weche manyien mag migago chopo ne makare kanitiere e county ma Migori anano kanyo kabere Edwin Okoth wacho ni Ramogi kanitiere osiepe e county ma Kisumu Derrick Odhiambo wacho ni Homa Bay ka waneno Ramogi TV maler penjonani en siasa osemana chakore kaluwore ni jatend piny sadis chakoluwore kuonde mopogore e pacho ka. Nancy Omolo wacho ni neno Ramogi TV e yo makare Ramogi TV choponwa e wang' sa nyako Ramogi wakao yweyo waduoko weche mamoko kikidhi mabor. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machigni nyakuramonga juange chenro mar Goma Owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek na kwa mwaka juang akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani Tichangwana is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday si unajua tu Friday tunafanya namna hii kwa mwaka juang Friday sukuzo wake sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana
Ano kaero seher no kata matin. Itie chieng' mora mora, ma seher no sega chwanyi. Iyo sega wang kodi. Osega goi. In wachna. Onge gimarach motimona. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhiaga osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakora mongeno ni mondo mi wadog e report mane wakuongo godo kama jatend piny William Ruto donjo odiochienge mar ariyo mar lime mare kaunti ma Nairobi. Jatend piny osidho gedo mar klase 12 e skul sekondar ma St. Teresa e kar chungo od bura ma Mathare kaka yo mar siro chenro mar somo ne jopuonjre osingo mar nyiewo masin manyalo tedo chapede $1 million e odiochieng'. Ninunue mashini ya kutengeneza chapo na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo $1 million. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Esther Pasaris. Basi gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue mashini ya kutengeneza chapo na nimekubali nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo $1 million. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Esther Pasaris. Watiek mani chapede. Wadhi kaunti ma Migori kama familia ma odake gwenge ma Pio osebedo kapong'o kinde ka kinde kaunti no dwaro mondo piny owacho keto kenge machon mar geng'o Pio ola. Mae gidwaro mondo tim e kinde ma igeno koth mapek e kaunti no kod gwenge mamoko e pacho ka. Koth mapek ma igeno e pacho ka e juma ni kalore kod lendo ma osegol kod piny owacho ka okalo kuom bad migawono mochune koro kod lwasi osekelo kibaj ne familia ma odak gwenge ma Pio ola osebedo kapong'o e kinde ka kinde. Familia go mogeng kaka mago mag Modi, Nyora, Angugo, Sido kaachiel kod Konyango maduto giyudore e subkontinent ma Nyatike gin mago masani koro dak kod luoro kalore kod koth mapek ma igeno. Kata kaka nyalo timora sate asiko mana ka loko udi mag minwa mama gi baba ino satho. Unge kamwa dhiye wachalo mng'eche modak wiya. Wan gi tabu sana. Priska Chieng Moth en achiel kuom oganda gwego mag Nyatike ma Pio osebedo ka daro e kinde ka kinde. Modi madake ni pirie mbata nigi nyithindo madhi sikul ya jo skul oleo ya wa kanisa kwanyaldi kanisa Modi secondary primary. Achieng wano osekale chandruok mathoth kalore kod pi mapong' e higa ka higa. Ano wuon ane liare nyaka ne pi pong' nyaka chuora ma Chieng Moth no pi ogolo oko manyocha aluongo mana jomoko mogo duoko nago gi simiti an mane liata na aonge sendi mukondo tupa ilambiki mimi asina hata hela aonge sendi manyalo ng'iewo go lo.
Jomoda gwenge mapiyo osebedo ka koro pongo higa ka higa. Ywak ni piny wacho kosebedo ka keto kenge makare mar konyogi e geng'o pong' mar pi, mabende osebedo ka koro darogi. Kata bed ni moko oganda osebedo ka koro tudo pong' mar pi kod kar purno Malwa Cogeneration Scheme, maneja mar kar pur ni Isaac Munga to koro wacho ni ma ok adieri. Mosechando jogweng' ni kuom kinde malach. To en gi chandruoge mang'eny ma kochak ni wacho sani aparo ni piny ema nyalo lil. National Irrigation Authority okaw jukumu mondo olosnwa daige kata channels ma pi nyalo chopo go e nam kaka wadwaro. Wayawo ne gi aula go mondo ka pi obiro ma koth to ok wabi bedo gi problem mar flooding mwalo kanyo. Kata sani endi nitiere tinga ma osechako chodho wang' aula go. Mwonga wani moko kuom yorego mag nengo mag oganda ma oting'o kunyo kuoyo gin moko kuom gigo eko ma osebedo ka koro kelo pong' mar pi e kinde ka kinde e gwego mag Nyatike. Dieri mantiere en ni pi mar irrigation tok nyal timo flooding kuonde go. Pi matimo flooding en pi mar koth maga malo Ndhiwa. Pi maduogo pi machando jo piny mwalo kanyo ok en pi mowuok e aora, en pi moa e nam kaduogo chien. Gimomiyo piny kanyo okethore ahinya bende gi pigno en ni jo piny kanyo nyocha osebedo ka gitimo sand mining. CSR diking wasebedo kwatimo negi. Wasebedo kwatimo negi diking and en gima watimo kendo pod wabiro timo. Oganda go modak gi bende pi oula osebedo ka koro daro ji ma oting'o mano ma Nyatike dwaro mondo koro piny owacho koro kunyigi ulni madongo manyalo tero pi nyaka nam Lolwe. Donje wachwa mondo ng'iwa kak wachandore ka mondo yawnwa gini odhi nyaka nam. Pi negowa yawnwa mondo lor chanwa odhi nyaka nam. Adwaro ni jogi ogonwa dike ma is upgraded. Weri gi chuodho moko ma gikawo to giketo kae to rawo biro nyono to after 3 to 4 days pi kalo ka donjo e kor mier. Wadwaro dike ma upgraded. Higa ka higa malo familia 600 mawuok e location ma Central Kadem e subkondo ma Nyatike osebedo ka dar kendo dhi kuondego mag jot nikech pong' mar pi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho koro dwaro mondo obi oket sinani e chenro mar hocho kod puonj mar paro ne nyithindo madang' ni e bombe kaka yo mar duoko piny njore e bombe. Nono nyiso ni mohewo ji 11 mohewo ji 200 dang' ni e bombe ka mohewo 225 gin nyithindo. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel lero, jal moro ma wuok e Odang'ech kata mano wuok e Odang'ech higni 3 mokalo ochako chenro mar chiwo puonj ne rowere madang' ni e bombe e kaunti ma Kakamega kendo kelo lokruok e ngimagi. E boma ma Maraba e kaunti ma Kakamega, budho motwere mako wang' rowere maka kamoko kuomgi inyiso yore manyasani mag duso ngolo. Kata kamano, e bwo ngolono, roweregi imiyo puonj e wi ngima makare mar paro. E dioche 6 koro, David Okwemba osebedo ka puonjo rowere yore mag rito ngima mar paro. David, mane obedo e Odang'ech kuom higni 3, na ochako chenro makama bang' neno midhiero mar roweregi kale. Kuna wale wanawaita kufanya mambo zao kwa sababu ya chakula, na mimi niliwaita kuwafunza. Sasa kitu kama iko kidogo tunashare kama brothers, lakini niliwaita kuwafunza, na mara nyingi huwa mimi nawaita kuwafunza. Nataka kubadilisha mawazo yao itoke kwa chakula ikuje kwa maisha, ili maisha yao yaweze kubadilika, wao watu wa muhimu ambao wanaweza kutegemewa na jamii. Kata bedo ni gin kod midhiero mar yudo joser, roweregi nyiso geno margi mar bedo kod ngima maber e kinde mabiro. Kalowere ni puonj ma giyudo ka bende oting'o tiego talanta magin godo. Si mara yangu ya kwanza, Devi anatuitanga hata hapo nje tuna dance. Hata shanachukanga TikTok. Leo ndio ameniambia kwa TikTok mimi namba 3. Si mara yangu ya kwanza. Hanya tunanga wabaya. Fikira zao kwangu kwetu wazi. Wakituona wanatuona sisi ni wanyama. Sisi ni binadamu kama hao. Sasa hata pale niko hapa nasikia tu poa. Hata nikienda huko nje naeleza marafiki wangu kila mtu. Ili nikutana rafiki mzuri ambao kanaelezea vitu mbaya mwache. Yo kubulid. Hiyo inakusaidia. Hiyo mawazo uko nayo. Fikiria nini kusaidia hata pale huko.
Kalore gi nonro mawuok e bad migao mochung' ne timo nonro pacho ka, Kenya National Bureau of Statistics, ji maromo 200,000 onge kuonde dak kendo dagni mane bombe ka 25 kuomgi gin nyithindo matindo. Okang' mar Okwemba en achiel kuom yore manyiso ber mar konyo oganda. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV. Erokamana Daniel Otieno. Wadhi nyime kama jatend migao mar ohala Lee Kinyanjui olero ni kaunti ma Uasin Gishu nyalo bero chumi ma pacho ka kaluwore kod chenro mag dongruok manie gwengego. Kane oloso bang' limo chenro mag dongruok mag piny owacho e kaunti no, omedo ni kaunti ma Uasin Gishu osegoyo okang' e chenro mag dongruok. Owacho ni gin e ng'wech mar manyo joket mwandu kaachiel kod gero kembe nono. Our security office. We will be having KRA offices. We will be having 90% complete. We believe that Uasin Gishu, the location of this particular county, makes it a potential industrial hub, not just for Kenya, but the entire East Africa. And therefore, the government is looking into all these possibilities. And we will be having that conversation later so that the airport that is here, the railway that is here, the road connectivity to the East African region that is here, the facilitative environment created by government, all business facilitative agencies like KEBS, KRA are all headquartered here. Eldoret tulikuwa na industries kubwa kubwa na tunauliza hizo industries zilienda wapi, na tunatafuta njia ya kurejesha ili tukue na vibrancy kwa uchumi katika hii city ya Eldoret. Katika Kenya yote tulikuwa tunajenga county aggregation and industrial parks 18. Kwa sasa tumefanya priority na also ku ranking, na Uasin Gishu iko mbele kabisa kwa hizo 13 ambazo tumeprioritize. Uasin Gishu iko namba 4. Darayo Bangkoth maduong' chwe kaunti ma Trans Nzoia mong'ere kaka dero mar piny Kenya, jopur e gwenge makono oseikore kendo donjo e puothe. Kata kamano jodak makono ywago pek mar ngima matamogi yudo mwandu mitiyogo e puothe mabiro konyogi e rito cham magigeno pidho. Cynthia Onyango ni kod ler. Koth maduong' osechwe ndalo 2 e gwenge makoni, gino manyiso ikruok makende ne chenro mag pur. E gweng' ma Sinyereri e kaunti ma Trans Nzoia, waromo kod jopur malimo puothegi kod geno kaluwore ni yande girito chwe mar koth bang' iko puothegi e kinde manyime. Sasa automatically ni kuingia shambani bila kusita ili tupate mavuno, na mavuno yatasaidia kila mmoja kwa sababu uti wa mgongo wa nchi. Na unajua hii Trans Nzoia watu tunaenda na season. Mvua ikinyesha ipite wiki 2 ama 1 kama wakulima wajapanda, inamaanisha hiyo season itakuwa imetupiga nje na tutapata mavuno mzuri. Kata obedo ni gimor kod ranyisi mar kindeni mar pur, gin kod peke yore ochumi ahinya to yudo mwandu mag pur mar kit pur magitimo. Tumelima lakini mbegu ndio ilikuwa shida, mbolea pia bado iko kwa bei ya juu. Tunaiomba tu national government isubsidy mambo ya mbolea. Tuliambiwa mbolea tutanunua gunia kwa 2,500, but ukienda cereal bado mbolea bei iko juu. Kauloso e ndalo mar 2 mar chiwo kothe manono mag oduma ne jodak, ma en chenro ma itimo kod tend kaunti ma Trans Nzoia, gavana mar kaunti no George Natembeya dwaro sirikal mamalo mondo duok piny bei mar mbolea mondo kony jopiny yudogi e yo mayot. Maana zaidi mimi napeana mbegu, watu wanapanda mbegu bila mbolea kwa sababu hawana pesa. Jaambia mtu hapa Sinyereri aende mwe mfuko moja ya DAP ama Yara kwa shilingi 6,000 kwa sababu imepunguzwa kutoka 7,500 kwa soko ni 6,000. Wangapi watanunua? Wangapi watanunua? Kinde mar komo e kaunti ma Trans Nzoia igeno mondo rum e bwo jumbe 3 mabiro. To kata kamano, jopur wacho ni nyalo bedo makare ka giyudo mwandu mag pur e bei moyweyo ka kinde komo pok orumo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Mine bedo chandruok e moko kuom jodak e gwenge ma Bulemia e kar chung'od bura ma Butula East County ma Busia ka jodongo kod nyithindo manie bwo higni 13 hinyore moloyo. Chana kaachiel kod alwora ma olil gin moko kuom gigo machwalo randruok mineme ka ng'eny jodak onge kod nyalo mar ng'iewo wuoche kata dak e ute moger maber. Isaac Okech ni kod ler.
En wach malit ahinya neno mineme kaka pod medo chamo jie moko kuom gwenge ma Busia. Gweng ma Bulemia East manie kar chung od bura ma Butula en achiel kuom gwenge ma oseyudo chandruogni. Jodak kod nyithindo ma johigni 2 kedo kod chandruok mar mineme. We listen, we care, we serve. Kawuono, jodak e kar rombgi ochopo e apis mar ruoth ma Bulemia mondo giyud thieth manono. Ka konyi chiwe log riwruok mar Odilo. Moko kuom jodongo mane oyudo tuoni ikonyo wuok e miechgi mondo giyud thieth. Kaluwore kod apisa mag thieth, familia mathoth e gweng'ni hinyore kod chandruok mar tuo mineme. Gino maketo ngimagi kama rach. Huwa napata familia zingine ziko zenye madudu kwa miguu zimeenea sana. Sasa kama kwa siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kushughulikia maneno ya jigas. Na sana sana hizo familia ukiangalia ni zile familia ambazo haziziwezi sana. Watoto wako na jigas, caretakers wao pia wako na jigas, wengine baba na mama pia wako na jigas. Mimi haswa saa hii niko hapa na wajukuu wangu wanahudumiwa. Hao wajukuu wangu wameathiriwa sana. Fuza zinaambukizana. Hata kwa shule wakienda wanaambukiza wenzao. Hata wanatengwa na wenzao. Hawezi kongamana na wenzao. Sasa mimi nimeshukuru sana. Jogo ma oseyudo chandruok moting'o jodongo, mine kod nyithindo ne oluoknegi tiendgi kendo giyudo thieth maonge chudo. Nimeshukuru kwa watoto ambao mnajitoa kutuletea matibabu ya hii kututibu hii madudu. Hii madudu kushasumbua sisi. Na siku nyingine mnaweza kurudi kwa maana hii ndiye inatibiwa. Na ile inabaki kwa nyumba tena itanidunga. Matatizo ni kitinyeendeka hapa. Matatizo yake mingi ambayo inamsumbua ni kuhusiana na madudu haya na jigas. Mguu nauma sana ndani hapa, sikutembee. Saa ingine dudu inakuishanga, ni saa ingine inarudi, lakini musu hii bado kusikia dudu, lakini mguu nauma mimi sana. Jochung'ne riwruok Odilo owacho ni gigeto konyo jodak achiel kuom puonjo yore mag rito ler mar alwora. Ukiangalia mali kama huku kuna area MCA, kuna MP wanatoka huku, lakini hata hawajui kama kuna funza huku. Tunataka kufanya medical camp across Busia County yenye italeta watu wote pamoja, si jigas tu peke yake. Tangia tuanze hili shirika tumefikia watu zaidi ya 100 wafunza. Ni unajua kujitolea na mkono ambao huna kitu hauwezi endelea kufanya mazoezi yoyote. Kwa hivyo wakati hii grupu ilianza, tuliona kwamba watu wengi wanateseka katika jamii na kuwafikia lazima sisi wenyewe tuende. Nawaambia wale ambao wameathirika na funza kwamba usafi ndio kitu ya muhimu. Haswa pia wale watoto wadogo kwenda shule inakuwa shida, kupata usingizi ni balaso, imebidi at least tukuje angalau tuwasaidie kidogo. Ile age group sana imeathirika ni kutoka kwa umri ya miaka 2 mpaka miaka 13. Maoingo jotuo 100 mag mineme ne oseyudo thieth e kaunti ma Busia gie sani. Ka chenrono igeno ni biro dhi mbele gwenge mamoko e kaunti ma Busia kaachiel kod Teso North kod Budalangi. Isaac Okech, Ramogi TV. Kadho wadnam chubieni ng'ata chielo ito ngimane ka ji ariyo mamoko pod yudo thieth bang' kadogo gi lisasi kaluwore gi ywaruok e wi lowo moro mar eka 3 e gwenge ma Kiji Utwenga manitiere kaunti mantiere Malindi kaunti ma Kilifi. Mato kweth jomoko mane nigi gige lweny monjo jodak makono kendo ketho mwandu. Kaluwore gi Alfred Agunga mawachore ni en wuon lobno nochiwo lipot e sendo obila ma Malindi bang' yudo lipot kuom achiel kuom jotijege. Kaluwore gi MCA ma Sheila Twahir Abdulrahman Agunga nokawo lobno gi thuon kendo ne gichopo kanyo mar gole oko tok chik mar ochiw kod doho. Rigre jal manowito ngimane notere kar kano rigre ma Stai boma ma Malindi. Intention yet, up to now, I still don't know the intention. Why would someone come in a land where someone is staying? This is my home. I'm the one that have been tilling this land. I'm the one that have been this house here. Everybody knows me around here. Nasikitisha na imetutamausha sana ni swala la kuwa county government au upande wa enforcement wamepeana barua ya kusimamisha hiyo ujenzi na bado wanaendelea. Koti, mahakama yetu imepeana court order na haijashimika, bado wanaendelea na ujenzi. Pepa hii inatoka katika county yetu, government of Kilifi County.
kuthibitisha kwamba hii property ni ya mtoto aitwa Ilham Ali Didi pamoja na mwingine ambaye aitwa Abubakar. Huyu Abubakar amedhulumiwa, ataka kuvamia kitu ambacho si chake, na sisi hatutakubali. Tuna nguvu za kutosha kabisa, lakini tunaheshimu serikali yetu na katiba. Ndio maana katiba imesema tuje huku na tumekuja huku. Loti si yake, hana document, hana chochote, ameingia kwa nguvu. Sasa tumekuja kwa serikali ya Sirikal kaunti ma Kericho chiwo oboke mag ndiko e tich jochiw thieth 556 kama ariyo kuomgi gin nurses. Maeneo achiel mar bero chenro mag thieth kaachiel gi chiwo jochiw thieth mag kauntino mosebedo kondiki e tich e yor orak kuom thuolo mar higni 10 mosekalo. E kinde motwak e nyasi mar chiwo obokego, gavana Makono Eric Mutai osingo medo chwalo omenda e sekta mar thieth neno ni jopiny oyudo thieth makare. Jatelono omedo yango ni tend counties ma pacho ka osechopo winjruok gi tend KEMSA kaachiel gi tend SHA, kendo kalo ni SHA koro biro chwalo ne KEMSA omenda achiel kachiel gino mabiro tieko deko e chwalo yedhe kod gik thieth mamoko e ute thieth mag piny owacho. Of them is so much strengthening the accountability and management of. I think HIV, the former President Moi had declared it. That to avoid debts with KEMSA as counties, we will be committing to sign tripartite agreement that will see us that what we collect from SHA, from the dispensaries to our hospitals, the SHA will deduct the money for medicine right up there. SHA will pay directly KEMSA medicine, so that KEMSA will be able to direct medicine directly to our facilities, the dispensaries, without a lot of protocol. This is a discussion which is led by the President, and I think it's the best way so that as a nation, not only as a county, we'll be able to end the perennial shortages of drugs in our hospital and be able to provide the best service. We want to also to make a record straight. Wale madaktari wakubwa wakipata hiyo insurance pia hawa wapate hiyo insurance hawa, kwa sababu they are working in the same environment na wengine. So we have no less doctors and a bigger doctors, so we need that insurance as we agree, as we move on. Jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisumu osiro girimiti matiyo kanyakla e kind duond burano kod duond bura mar UDA ka giwacho ni winjruokno biro kelo dongruok mathoth e piny Kenya. Jotelo mag ODM kotelo gi jakom mar duond burano e kaunti ma Kisumu Paul Akeyo osayo jotelo mapingo winjruokno ka giwacho ni Raila Odinga ok ondhogo ng'ata ng'ata kendo donje sirikal oyawne jotelo duto. Bende jotelo nyiso morgi ni ogirimiti ma kamano dhi keto e tim dwaro mag lipot mar NADCO mar kelo ber e thurka. ODM ok wane gimomiyo Kalonzo wacho ni Raila ondhogo piny, to gigo mane upcheago ema Raila nobedo piny gi Ruto ka gikete lwetgi mondo gigo tim. Omiyo wan wakwayo johera mag ODM sana jokanyanam ni wabeduru gi kwe, to wang'niuru jakom time mondo o implement gigo, kendo wakwayo wate ni wariwe kamoro achiel nikech adieri makende ni sigana wacho ni Raila Amolo Odinga pok odhiga oko kata pok owacho gima miriambo. An gadier ni gimoneno kobede ei kisima piny kata mana yien mar stima to kapar nyalo neno gino. Waduto wariwre mondo wadhi ka wang' achiel, wasupport ma wang' achiel, tariwre gima Seth Kango wacho. Kik wagore gi jirendewa modak machiegni, kendo kik wadonje weche ma ng'ato nyiewo ji ang'wen kata abich ni mondo kel koko. Duol mochung' ne go pi e puothe pacho ka National Irrigation Authority ochwalo masinde makeyo pi maromo 2 e gwenge ma Ahero mar konyo midhiero mar oula kod pur. Ma biro ndalo achiel bang' koth chako chwe pacho ka bang' duol ma koro chal mar kor lwasi diero gwenge ma Kaluo mar yudo koth mang'eny. Ripota marwa David Abonyo miyowa ler mathoth. En fuong'ruok ne jodak ma Ahero kod West Kano ne midhiero mar ohula bang' yudo masinde mabiro konyogi e kedo gi midhiero no. Kane oloso bang' chwalo masinde ma kamago e stesend keyo pi ma Ahero, maneja mar duol ma ochung' ne keyo pi e puothe mag gwenge ma Himbo Kennedy Ouma olero ber ma jopiny dhi yudo. West Kano has 2,300 acres, but for the last around 5 years, we have only been able to crop a maximum of about 1,500. The other acre we have not been able to crop because when we experience floods,
those lower blocks, they get flooded, and now water getting out of the field is a problem. Bende omedo ni masinde makamago biro konyo jopur mag ochele kendo jiwo yuto margi. This pump will be able to address the challenge of water in the station, and farmers will be able to crop 2 seasons in this year, in one financial year. And we expect that in one season, farmers will be able to get close to about 7,000 tons of paddy. Korka korgi to jodak makono to opoe okang' makamano ka giwacho ni masinde makamago bro konyo gi kendo bero chenro mag pur mag ochele. Aero decision scheme ni kod extension moko mang'eny masani umiyo pi. Eng'eya ka nitiere Kobongo decision scheme ma bende biro tiyo gi the same pump. Wan gi Mbega, wan gi Kasiru Kolal, wan gi Kware decision scheme. All of those schemes depend on Aero decision scheme. So we are sure the whole of Aero decision scheme and its environment gi jok maluore biro benefit from this pump. Bende gikwayo piny owacho mar konyogi e yudo chiro ne ochendgi ni mar masinde makamago biro jiwo puro ochele e kidienje 2 kopogore gi kinde mokalo mane gipuro kidienje achiel nikech midhiero mar oula. Aparo ni jopur nyocho saikore maber kendo nyodo noti to tabu manche wantiere godo pump ne onego beni wabedo godo 4 saa moja kotich to pump manche tiyo gin pump 2 kende. Koro kak sirkal nyalo medonwa pump achiel magi medonwa ni madhi golo pi man malo to onyalo bedo maber kendo waduoko erokamano ahinya ni gima koro wadwaro chiro keche pi ka koro wadhi bedo godo to chele dhi bedo mang'eny. Bang' sirikal kelo masinde magoyo pi ne jopur mag ochele ma Ahero kod West Kano, jopur gi koro kwayo piny owacho mondo okonygi e weche mag chiro ne ochele maggi. David Abonyo, Ramogi TV. I do feel like a cheetah, and it is my favorite animal. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot
Yamone chiemo to chia, ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni nyakoromoga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoromoga jwang'e akelo ni mana, yani ngeni mpaka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday and sukuzo wake. Sapar kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni